do nyathina otieki tabedo ana kode karka ka entiere tie nam ayudne gimoro ka odonje nam matin oti ka en Migori kama intiere karkacha wale madhi mbele maber ka en mar Goldi malejit mano wach ka en kunyo kata mar luoko Goldi odonj kacha ka entiere Siaya odhi Usenge Beach odhi kure jok mantiere alwora mag nam Lolwe tij nam bende nitiere karka gi tije mamoko sani bende nyithindo donjo apiko mathoth ahinya e gwengewa ma Kaluo. Dilos kod janyuol leo machal nade mikone kit geno monego bed nobedo godo kuom nyathini tije ma nyathino onego bed ni donje kachiel koda ka osiep nikech wacho ni karka bende ema osiepe jolalogie moko tieko ga form 4 to giyudo kod leta mag dhi university to ka giyudo gin gionge gisewito ngimagi kata omakgi kata gintie ute twech mopogore opogore gidag machal nade ngima tok pejni Joseph. Erokamano ahinya Cleophas. Daher mar nyisige katiyo kod mfano mara an awuon. Kane atieko skul to ne ok agalora. Ne atemo kar manyalo. Nachako mana gi matin e puoth baba na kanyo. Napuro nyanya, nayude pesa, nakano. Seche manochopo mane kora dhi e university Cleophas, ane ok akwayo jonyuolna kata mana siling achiel mondo adhi godo kanye, mondo adhi godo e university. Ne en lucha awuon, to ne ok ni nodhira, ne oa e chunya awuon. To challenge ma nyithindo masani bedo godo en ni samoro iluongo ni being self-driven nyalo bedo maonge. Koro ichako penjori kaka janyuol man kaka Cleophas penjo ni to atim nang'o. Anyalo wacho ni luwore gi uwezo ma janyuol ni godo. Kinyalo e yo moro amora minyalo make sure ni nyathini obedo as busy as possible. Kinyalo nyiewo ne nyathi, I would prefer da wach ni ka in kod uwezo kar nyiewo ne nyathi simo to nyiewo ne nyathini laptop. Ka in gin kod laptop ginyalo timo gik mang'eny ma nyalo gero ngimagi mabadaye. Mondo mi kaponi bang' ka result osewuok ni gikalo giyudo grades manyalo tero gi kata university kata college kata tertiary colleges to gidhi ka already gin jok ma osehikore mana kaka joneno wetna osewacho gibed jogo mosetimore nade mosehikore. To bende Cleophas iyudo ni yuto pogore to piny masani bende kama wachope ni ngima osebedo matek moridore ne nyithindo madhi e mbalariany kata madhi e colleges. Ndalo mano somo no ayudo help ma ber achiel ni sido grade motiri university ni gadier ni dhi tieko to koro ngima masani makoro pogore ni nyithindo gi dhi timore nade. An pacha en ni jonyuol wegi gi stakeholders duto wariwre uru kama wanyalo e yo moro amora ma wanyalo mondo mi wajol nyithindo gi eki. Ka nitiere pok moro ma nyathi moro ni godo e yo moro amora kata kodhi e university kik owe pok ne ni kando. Ka in gi pok ni moro iluongo ni talent moro ma Nyasaye nomi kik iwe kando tiya kode jolri ajola kode mondo mi chieng' moro kata kisetieko mbalariany ni eri mitieko sombini dak ing'e kama chieng' moro yudo ni pok ni macha moro koro biro kata mana lokore machak bed ni obed ni kata mana ni ene makore ne yuto mari moloyo kata mana gima ne timori nade mani somo. Wang'eyo ji mang'eny ma iyudo ni ne gisomo to gima ne gisomo no giduogi keto bathe otimo gima opogore. Tan mane madanga ajiwo jonyuol ni kisefwenyo ni nitie pok ma nyathini nigo jiwe ajiwa kik itim ang'owa kik iweye. To maduong' ni nyithindo gieki kik wawegi aweya nwawegi ni koro gima giyudo ema gitim. Wabed ni wantiere kod duol moro e gima gitimo, wantiere kod say, wan gi voice, wantiere kod input e gimoro amora magitimore nade magitimo nikech nono to wanyalo lalogi kata wanyalo witogi. Lit ndi ge Cleophas kiyudo ka anyalo mi example mar nyathi moro manotimo class 12 higa ma kocha noyudo A-. To kano chopo sama no dhi university pesa mano nyalo dhi e university no tame nikech dhier mar jonyuolne. Nyathini oduogo bag ni ma mwishowe no dhi ojoin MTC higa ma wantiere ni eki. Iyudo ka magi gin challenges ma jonyuol timore nade ma jonyuol bet godo. Gima duong' ni kikwa let us not lose hope on behalf of these young people. Let us support them. Iyudo kata mana kaka kuonde ma wantiere ma watie kaka skunde wa kaka Goldfield School ma wantiere Migori. Iyudo ka watemo kochakore seche ma wan kod gima pod gine school watemo miyo gi thuolo mondo mi gi develop their talents gimoro amora ma ginyalo timo. Mondo mi by the time magi wuok kamano kaka wiyo janeno wadwa wacho ni foreign languages like French. Wanido ka seche ma nyathi owuok e lwetwa tayari en nyathi manyalo wacho French e lwetwa.
kama giwuok e lwetwa iyudo ka nyathi manyalo converse in sign language, nyithindo mawuok e lwetwa. Omiyo gik ma kamagi bedo kaka foundations ma ka nyathi nitiere godo kata ka nyathi oseyudo to watema konyogi mondo wakonygi gero mondo mi ka gichopo e maisha gi mambele kata gidhi mana university kata gidhi mana tertiary colleges to gidhi ka gin safe, ma ok ni girito mana ni sombe ni kende ema mondo tim, ema mondo kal, ema mondo chieng' moro ngimane otimre nade, mondo their future depend on this. We must have variety. And this variety, Cleophas, kama piny ochopeni, variety ni kende ema nyalo konyo nyithindo masani giri. Matin koni gi koni, monyalo die lwete, monyalo mako, monyalo chwe goge koni gi koni, kiko we, eka ginyalo timore nade, eka ginyalo bedo safe e ngimagi ma kiny, kata ka gisedonjo